Chieng' Awuor. Obila ariyo mitudo gi chielo gi magina ja ohanda Swekra e chuny boma ma Nairobi e ng'anyo ma tich ariyo ochwal e doho. Clincy Baraza Masinde kod Duncan Kiprono itudo gi chielo gi magina kendo hinyo Boniface Kariuki. Monj mane omaki e video e kinde ng'anyono ochwal gi e doho ma Kilimani. Kende en okil Felix Kiaton manyo chung' ne obila ariyo mitudo gi chielo gi magina kendo hinyo johanda Swekra Boniface Mwangi oyango nowere gi burano. Wirano osebedo koyudo ote mabuogo ngimane kowuok kuom rowere mag Gen Z. Kiaton mosebedo kochung' ne Masinde Baraza kod nyawadgi Duncan Kiprono ma picha nyomako kachielo gi magina ja ohanda Swekra e ng'anyo oyango ni giwere gi burano ma bende dhi nyime kawuono. Owacho ni oseyudo ote maromo 1,000 mag siem mager kendo mabuogo ngimane komedo ni okawo okang' makamano mar rito ngimane en kaachiel gi familia mare.